William Ruto, Jod Bura, opo twak ma jatend piny William Ruto gole nyim od bura ewi chenro mage mar golo piny Kenya e ong'ala ma pinje ma eka dongore nyaka pinje mosedongore bwo higni 10 mabiro. Thoth jod bura mor kod chenro mar yara piny madongo madhi e gwenge ma Kaluo kaachiel gi chenro mar gero gach reru manyasani mano SGR kuok Naivasha nyaka Busia kokalo Kisumu chakre higa manyien. Kaka jafwambo marwa Kristo Wino leronwa, moko kuom jod bura to nyiso kiawa ewi keto e tim chenro go. E twak mar ang'wen jo Kenya e nyim od bura, jatend piny William Ruto oketo gi chia dwaro mare mar keto piny Kenya e kind pinje mag ruodhi. Kochakore e chenro mar kongo apeyni madongo e gwenge ma Kaluo kod Kenya mangima nyaka bero paw ndeke maduong' ma JKIA, Ruto ochiwore mar miyo Kenya sura manyien, weche mane onyong'o moko kuom jo od bura. Ndara modhi launch next week ni wuok Mau Summit, ni wuok Rironi nyaka Mau Summit. Koringo nogo kona odonjo Kericho nyaka Kisumu. To maduong' mogik SGR koro next week in 2 months next year koro wuok Nairobi ka kochimo winam nyaka Kisumu nyaka Malaba. Koro agamuna bet mamor, agamuna bet ma konsino gimor. Gik ma president owacho go koko mit botieko, I am certain ok bibedo any opposition. Wamunyoro bonindo Nyeri, Kalonzo bonindo Korekocha, president dhi Nyalodia. Kenya gi Asian Tigers, Malaysia, Singapore, China, ndalo mokalo 40 years ago ne wan at the same place. To jogo no overtake nikech ok ne onge vision. To mane vision ma president dwa kelo. Programs mokelo modwa kelo mag gero more infrastructure, medo energy, investment in education and STEM. Mago gik ma kotim to Kenya ok bedo the same as kaka en kawuono. Moko kuom apeyni go gin apaya maduong' maok Mau Summit kochomo Kericho, Kisumu nyaka Busia, Kericho Migori nyaka Isebania, kod mano makisi kochomo Oyugis. Achiel gima moro ni okowacho taxation, okowacho no biro tax anybody, oko increase any kind of levy, owacho ni funding biro ayo from PPP, which is the best way of doing development in the world of today. Kenya is part of the global activities, part of the world, and therefore Kenya oknyadwar team ambitious projects kagidwa fund themselves. Gimomora ahinya kawuono ni yo mawuok Nairobi mang'ado Mai Mahiu madhi nyaka dala kucho, to gi yo mawuok Nakuru madhi madonj Kisumu, to gi railway line mane Uru oketo donje puothe Kenyatta to wuotho rumocha. Koro nyalo ringo nyaka Kisumu madhi nyaka Bodea. Gigo mora kabisa, mora nikech kaka jatelo ma bathe mar piny kocha yo nam Lolwe wasebedo ka waywago gi ndalo mang'eny. E adita mare machielo mar olimo ne gwenge ma Kaluo, Ruto oyango ni chenro mar gero gach reru manyasani kowuok Naivasha kochomo Kisumu nyaka Malava dhi chakore dwe mar achiel higa manyien. Hakuguzia swala muhimu sana, swala muhimu kwamba zile point 10 ambazo aliweka mkataba na Raila Amolo Odinga ambazo zinahusu wa Kenya. Kwa mfano mambo ya abduction, mambo ya judicial killings, mambo ya NADCO report, mambo ya fight against corruption, mambo ya devolution, mambo ya historical injustice, mambo ya youth employment. Hiyo yote maswala 10 hakutaja chochote. Kata kamano, moko kuom jo od bura mag ODM onyiso ichwang' margi bang' jatend piny William Ruto rem loso e weche 10 madito mane okete koke kod ogai mar ODM mosenindo Raila Amolo Odinga. We are on track to increase exports. En twak ma oyudo puoch kod kiawa e yo maromre kowuok kuom jotelo mapacho kae, ka jopiny koro oketo wang'gi mar neno ka bende singo kod chenro makamago ibiro keto e tim kose gibiro dong' mana kalek. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi.